Kuom wacho adier, onge any meaningful explanation mabiro kuom County Public Service mar Siaya. In fact, the last meeting ma wan go gi governor, gi county secretary, the governor himself nowacho ni healthcare nitie gi a very soft spot a current governor mar Siaya. And it is very disheartening ka waneno gik machal kamae timore in this modern state ma wan go sani. To and so many questions man go a watch 380 healthcare workers malalo tijgi without any explanation. Gisebedo ka gitiyo for 8 months. Within 8 months ni poko chulgi msara, poko kietgi a manual mar a list mar employees mag Siaya County. Mano nyiso ni nitie ng'ama kwalo msara mar these 380 healthcare workers. Nikech sama I employ jotich a county, onegibed ni itimo budget. Kapok indiko ji, kapok ikawo ji into your county system, onegibed gi budget iwacho ni a budget ne 400 employees. And each employee, itemized, iwacho ni one employee adhi chulo 20,000, 50,000, 100,000. Kise come up with a full budget, timiyo the Department of Finance, to Department of Finance ngisi ni haya, pesa ni nitie. So, ka all processes gi nobedo finalized, how come for 9 months, jogi poko chul their salaries? To magisetiyo for 9 months, who is going to pay for those salaries? Again, issue mar ghost workers. Ghost workers ngiso ni nitie joma nitie a payroll, lakini a ground gionge. But this is the opposite. A ground nitie joma tiyo, lakini gionge a payroll. So in fact, it is the county monego luong jogi mondo nyisgi ni wan gi compensation mechanism machal kamae, nekech for one reason or the other, uonge a payroll, lakini usebedo kutiyo. So I really feel that county government mar Siaya onego bi ong'is ji ni makosa gine magitimo. County government emotimo makosa, to ere compensation mechanism magirgo kuom jok magi embarrass in public. Nekech jogi otimo budgets gise, gi move from different counties, different towns, mondo gibi giti ne jo Siaya. So telling them unceremoniously on TV ni gibedo sacked is not really fair. Rokamano daktari, ntiere jogo